Kaito kiny bende pod obede Homa Bay ka kiny noyawo shiro mar rech manik mako ginga ayanga, obro yawo paya ma Homa Bay ka ayanga. Kaito wabro dhi Rangwe kuma obro yawe bende sub county headquarters ayanga. Obro ng'iyo gedo mar ndara mawuok Nyaburu kabiro Boke nyaka Rangwe, kendo wan gi geno no obro wuoyo motegno e wach mar ndara mawuok Rangwe kadhi Ndiru, lam mandara no, kendo wabro wuok kwadhi yawo Kosiga, kendo wan gi geno ni ka wachopo yawo Kosiga Kowino wuon VOJ e dala tie dala kono be obro wuoye wach mar kaka wanyalo tiyo gi pi mar yawo Kosiga mondo konywa gi lando, nikech yawo noselosi to koro reticulation mondo pi keyo pi mondo dhi e gwengewa, mondo dhi pi odhi nyaka Rangwe, pi owuothe i Kagan, manyalo chopo Kochia be ochopi mondo mi Rangwe obed gi full supply mar pi, kanyo be obro bedie. Kae to kopogore gi mano, Jumapil kore tarik, Jumapil e odiochieng' ma koro yore te ochomo Raila Odinga Stadium, Homa Bay, kuma sapar okinyi koko yudi kisebete stadium, idhi bet oko sapar, nikech dhano wuotho koa tunge gi tunge mondo bi e stadium Homa Bay. Kamano.